Machini kendo nyako Ramogi bang' wuok iwe wadhi nyime gi weche manyien. Kamano ni riwruok mar jopuonj KUPPET onyono piny ni jopuonj mag junior secondary gin jokanyo maggi kendo onge ng'at moro amora mochunogi gidonjo e KUPPET. Kaluwore kod jagoro ma kojolo mar KUPPET Moses Nturima, jopuonj mag JSS osomo e rang'iny mamalo kendo ok owinjo bed ni penjogi gimomiyo gidonjo e KUPPET. Judith Omondi leronwa. Juma machielo kendo kod ywaruok machielo e kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Kaka wuono en laro jopuonj mag junior secondary. Chung' mar KUPPET en ni kaluwore gi rang'iny mar somo mar jopuonj mag junior secondary. Gin jokanyo mar KUPPET kendo koko magiwinjo e wi riwruok ma owinjo jopuonj go riwrego ok owinjo bedi. There has been a lot of misconception out there that JSS teachers have been forced to join KUPPET. I want to be very clear that JSS teachers belong to KUPPET because by appointment they are post-primary teachers, and the Constitution of Kenya recognizes 3 categories of schools. One is a pre-primary, another one is primary, and another one is secondary. So when they are called junior secondary, whether they are domiciled in primary or secondary, they are members of the post-primary institutions. Jagoro ma kojolo mar riwruok mar KUPPET Moses Nturima mane twak kod jofwambo e boma ma Nairobi yango ni gikelo kanyakla jopuonj go duto e counties duto ma pacho ka. Jopuonj go mabende ne ochopo e log tich mar KUPPET oywak ma okalo wi koko ma kinde ka kinde ma wuok kindgi kod jopuonj madongo mag skunde primary ka gikoni owinjo ka ondamo mager ne jopuonj go. Teachers being harassed. One in Nyamira, you covered it, was beaten by the head teacher. Another one in Turkana was beaten by the head teacher. We have a case also which we have received here in Nairobi of verbal abuse. But if any of our teachers make a mistake, there are rules and guidelines to correct them. Physical violence or verbal violence is not an option. So we have brought that to the attention of the national leadership, and we trust and we believe that those issues shall be solved. Odiochieng' makawuono gikalo e chike manyien mag KUPPET ma owinjo chak tich dwe mar achiel higa manyien, kendo jopuonj mag junior secondary ogolo paro ma owinjo timnegi e lokruoge e katiba no. We have agreed on the creations that we have introduced. The Constitution is now registered by the Registrar of Trade Unions. And as per the transition, it will take effect on 21st January 2026. The JSS teachers will be allowed to vie in any position, any of the 14 positions, all the positions. So the rumors that were going around that we shall only be allowed to vie for one position are null and void. All JSS teachers are free to vie for any position. Out of the 14, any position. Ma biro e kinde mamoko kuom jokanyo mag KUPPET to ni kod to e pend chike moko ahinya to mamulo mine kod jopuonj man kod ng'ol ma opogore opogore. Judith Omondi, Ramogi TV.